ithuon oyudagi. Doke mane owacho bang'e kodwoko ne wabunge adwoko gina reject, dwoke uru kadwa. Sama in jatelo mar piny, ok itel ne odi, telo ne oganda. Oganda emo puodhi moketi kanyo, tine gi tijgi. Mako oganda ywak, ratiro mar ng'anyo nie katiba. To e katiba no ema ker bende bedo ker. Koro ka jopiny tiyo gi katiba mare ka dhie ng'anyo, tiji en rito gi, imiyo gi arita kwe. Ji 31 ma jo Human Rights Commission wacho nothogo. Gite onegi mana gi magina e lwet polis. Onge kata ng'ata achiel minyalo wacho ni otho e lwet japiny. Onego bed ni wang' ne polise monego jigi. Onego bed ni odhi kuyo, odhi go mos ne jonyuol moito nyithindgi. Onego bed ni wang' ni DPP pok otero polise manego jigi e kot do. Koro endo yie wang' ne ng'a? Yie wang' ne jopiny. Jok manoyiere, jok mane